Jaloch machone ng'we mag nus ng'we kinda Abraham Kiptum kachel gi Viola Chepngeno nobedo joloch ng'we mag AGC Tenwek Hospital Half Marathon manobagi e kaunti ma Bomet. Kiptum mawuok e kaunti ma Nandi notieko thuolo mokwongo bang' ringo kuom saa 1 dakika 3 gi nyiriri 43. Wesley Yego mawuok e kaunti ma Nakuru notieko thuolo mar 2 ka thuolo mar 3 okaw gi Brian Kipyegon. Viola Chepngeno botieko e thuolo mokwongo e kidieny mar Wakeini bang' ringo kuom saa 1 dakika 14 gi nyiriri 8. Cynthia Chemutai mawuok e kaunti ma Elgeyo Marakwet notieko thuolo mar 2 ka Lilian Jebitok notieko thuolo mar 3. Ng'wego nobagi mar choko omenda maromo milion 100 mar konyo jotuo maonge kod omenda mar chulo thieth. Mbio leo ilikuwa mzuri sana, ingawa ilikuwa ni hard course, but nashukuru Mungu kwa mbio ya leo. Nikiona weather ilikuwa sio mbaya vile, ingawa baridi ilikuwa ngumu. Race haikuwa rahisi, niling'ang'ana. Nilipata mazoezi, nilikuwa na injury, sasa nilikuwa nimepumzika kidogo, nilikuja kuona vile ilikuwa.